En tarik 31 dwe no mar aboro higa mar 2021 oyawore Nyakwaramonga Jwang kamoro moro ma intie kendo machiegni e nonro mar Oboke kawuono chieng' tich ariyo kama kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kod The Star marwake cheno ni nyinga Chris Owino. Wadhi chake kod oboke mar The Standard. Thor mar wache nyim oboke mar The Standard, any panic as president plans big shakeup. Panic as president plans big shakeup. Anxiety grips Uhuru's inner circle as it emerges that he is in the line process to reorganize government to accommodate opposition leaders, with some of CS, CAS and PS on the chopping board as the home stretch. Sani koro kihonko ogoyo jotend migepe piny owacho ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta bang' kane osefuong'ore ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta chano timo lokruok e tend migepe mage. Iwacho ni sani koro jotend migepe e piny owacho mar Jubilee sani koro kihonko goyogi gin kod was mang'eny kod kihonko nikech jatend piny owacho Uhuru Kenyatta igeno mar timo lokruok e tend migepe tulo moramora e kinde mabiro, kendo maling'ling ma waseyudo ka jofwamb weche en e lokruok mar tend migepe ma pinyo ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dhi timo. Odhi gwelo moko kuom jotelo mag siasa mane duond buche mag ODM, NASA, Wiper, ODM, ANC, Wiper kod Ford Kenya kaka jotend migepe kaachiel kod CAS e piny owacho mare. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta chano timo lokruok e tend migepe mare e kinde mabiro. Gino masani koro osemiyo jotend migepe piny owacho mar Jubilee sani koro chunygi goyo kibi gin kod kihonko kiji kianto idhi teng'o lwetgi mogo oko gidhi dong' e piny owacho kata tend migepe manyien ma idhi loso kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta, tend migepe madhi nywando nyaka jogo josiasa manie opposition mano duond buche mag ODM, ANC, Wiper kod Ford Kenya, kendo lokruok makamano geto jotend migepe kaachiel kod CAS motenore kod jalup ker William Ruto. Mago e jotend migepe ma inyalo dhi teng'o lwetgi mogo e lokruok makamano. Oboke mar adek loso ewi midhusi mar COVID-19 miwacho ni kata doko ni tuo mar COVID-19 ne ohinyo pinje mag jowagunda kod pinje mag Amerika e Afrika. Tuoni ne oko hinyo ji ahinya kane iparo kod jolony mag thieth. Jolony mag thieth ne paro ni tuo mar COVID-19 dhi kelo midhiero mapek e pinje mag Afrika. Kata kamano, kipimo midhiero mane pinje mag Afrika kod pinje mag jowagunda kod Amerika, dhano matin kende ema ne otho e piny Afrika, kende pinje mag Afrika ka ipimo kod pinje mag Europe, mago pinje mag jowagunda. Oboke mar ang'wen loso ewi midhiero masani okwako mbalariany mag piny owacho e pacho kae kalure kod nok mar omenda. Midhiero masani koro okwako mbalariany madongo e pacho kae mag piny owacho. Oboke mar abich be loso ewi gino ma omiyo jopuonj mag mbalariany e pacho kae ne ochwalo nyime ng'anyo margi mane gichano bago kochakore odiochieng' manyoro. Iwacho ni jopuonj mag mbalariany e pacho kae ne ochwalo nyime ng'anyo margi kaka yo mar yudo thuolo maber mar timo twak kod piny owacho ewi osara maggi. Oboke mar auchiel loso ewi bill mar BBI masani koro ochimo Supreme Court, kama Attorney General ngire Paul Gihara Kariuki ne oseyango ni gidhi chwalo bura margi e nyim doho mar Supreme Court ewi kwedo bura mane ong'ad kod doho mar Court of Appeal kata doho mar aywagra ewi bill mar BBI. Oboke mar aboro loso ewi gimomiyo ogai mar ODM Raila Odinga ni kod tich matek mokalo mar
sero oganda ma ok e gwenge mag Mount Kenya region mondo dhi ogone ombulu e yiero maduong' mabiro. Gino ma omiyo ogai mar ODM Raila Odinga iwacho ni kod tich matek mar sero oganda ma ok Mount Kenya region mondo bi ogone ombulu e yiero maduong' mabiro. Ka inono kaka counties mag Mount Kenya osebedo ka gone Raila ombulu e yiero maduong' mokalo, en e yiero ariyo mokalo ogai mar ODM Raila Odinga ne oyudo kura mathoth e county ma Kiambu kaachiel kod county ma Meru kiluwogi kod county ma Laikipia, Embu kod Murang'a. Counties mag Mount Kenya mosebedo kamiyo Raila ombulu matis mokalo kata mathis mokalo gin Kirinyaga, Nyeri kaachiel kod Nyandarua. Magi counties ma ok Mount Kenya region mosebedo kamiyo Raila kura mathis moloyo, mano counties mag Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga kod Murang'a. Kata kamano counties mag Kiambu, Laikipia kod Meru nyaka Embu osebedo kamiyo Raila kura mathoth, kendo sani Raila kod kweth mare osebedo katimo duto manyalore maneno ni giyudo ombulu mathoth kowuok Mount Kenya region motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito Oboke mar 10 jo od bura ne oluong kendo mondo bi opuodh commissioners ang'wen manyien mag IEBC kaachiel kod duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae TSC. Jo od bura oluong kowuok e yweyo margi mondo gibi puodh commissioners ang'wen manyien mag duol mochung' ne bago yiero pacho kae IEBC kaachiel kod jotelo mag duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae Teachers Service Commission TSC. Ito Oboke mar 10 no bende jatend piny owacho Uhuru Kenyatta chano timo lokruok e ten migepe mage, kama ilieko ni odhi nywando josiasa mane opposition mane oduon buche mag ODM, ANC, Wiper kod Ford Kenya e piny owacho mare manyien kata ten migepe mare manyien, ka joten migepe motenore kod jalup ker William Ruto igeno ni idhi gweto kata idhi wito oko e lokruok mar ten migepe mar piny owacho midhi timo kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kinde mabiro. Ito Oboke mar 12 jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe ogolo ywak mare ewi kuo mar chanjo ma COVID-19 e ute thieth ma pacho kae. Mutahi Kagwe owacho ni nitiere jomoko makwalo chanjo mar COVID-19 e ute thieth ma pacho kae kendo uso ne jopiny. Kane oloso odiochieng' manyoro, Mutahi Kagwe ne olero ni onge chanjo mar COVID-19 mibiro uso ne oganda ma pacho kae, kendo ne okwayo oganda ma pacho kae mondo kik yie usnegi chanjo mar COVID-19. Ka idhi yudo chanjo mar COVID-19 nyakwaramogi kik igol kata ndururu, nikech piny owacho ne oyango ni onge chanjo ma idhi uso ne jopiny. Chanjo mar COVID-19 ok us, en nono. Koro ta kuponi idhi od thieth moro timi chanjo kod kata siling achiel, yud chanjo, bang' yudo chanjo kik ichul. Kuponi gidwa kelo lweny, gonwa sime Lolwe TV, wabro tero wachno nyaka e migawo mar thieth. Ito Oboke mar 16 to Oboke mar 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mowuok e counties kaachiel kod weche mowuok e pinje maoko. To Oboke mar The Standard gin weche tuke, kama lose wi sulwe mar Manchester United Mason Greenwood mane oloyo gol mare mar 3 e season ni e kinde mane gidiemo Wolverhampton otoche gonde gol 1-0 kendo keto rekod manyien kaka club makenda historia mar English Premier League ma oseloyo away matches mang'eny moloyo kipimo kod club mora mora e English Premier League. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation, any politicians take 2022 battle to the church. 2022 battle to the church. An ease and muted protest from some of religious leaders as top politicians turn the pulpit into a campaign platform, blurring the line that separates state from church. However, for some pastors, if it is harvest time, it is harvest time, as these heavyweights don't come empty-handed. Josiasa sani koro oloko ute lamo kaka kuonde mag goyo siasa. Josiasa mapacho kae sani koro oloko ute lamo kod kanise
kaka kuonde mag goyo siasa bang' ka piny owacho ne ochungo chenro mar bago galamoro mag siasa kaluwore kod midhusi mar COVID-19. Jo siasa ni koro ochako kod tiyo kod ute lamo kod kanise mar dhi goyo siasa, gino mosekelo ng'ur kuom jotend kanise mamoko e pacho kae ka ok gimor kod okang' masani koro jo siasa okawo mar loko kanise kuonde mag goyo siasa. Kata kamano nitiere pastors kod jotend kanise mamoko e pacho kae masani mor mokalo nikech ging'eyo ni sasa ma ja siasa odhi kanisa mare ok gidhi kod lwetgi nono, gidhi kod gigi moro. Koro mosekelo pogruok e kind jotelo mag kanisa e pacho kae. Moko kuom jotelo mag kanisa e pacho kae ok mor kod okang' ma jo siasa sani koro kawo mar tero siasa e kanise. Eka komachielo to nitiere jotend kanise mamoko e pacho kae mamor mokalo nikech ging'eyo ni sasa ma ja siasa odhi goyo siasa e kanisa mare to dhi ne kod manyonge, ok dhi weye lwete nono. Koro mano osekelo ng'ur, kendo ma en mana kwayo jotend kanise, miuru luor kanise ma utelo negi. Altar en kama onego bed ni miyo luor. We kawo 50,000, 100,000 mo kuom ja siasa mondo imiye thuolo mondo ogo siasa oyany jawadgi, owach weche mag miriambo e altar. Jo siasa waneno Fredi Jakadongo wacho ni kanye mwaneno wang'iyo jotend kanise wach mar yien jo siasa mondo ogo siasa e kanise mondo gimiu pesa, weru kod chik makamano. Ito Oboke mar 4 poloso mana ewi okang' masani koro moko kuom jo siasa e pacho kae okawo mar loko kanise kuonde goyo siasa e giko dira ka giko dira, giwuondore gidhi e lamo kara siasa mag gidhi goyo mag yanyo jowetegi, wacho miriambo kod chwalo agenda mag siasa. Kendo wakwayo pastors, weuru loko altar kuonde goyo biashara. Mano gima tane ruoth odagi kapod ngima. Ito Oboke mar 6 loso ewi maling' taler mane ogol kod ja ohala marahuma pacho kae Jimmy Wanjigi mane owacho nengo mar gero gach reru manyasani mar SGR mokok Mombasa nyaka Butere ne en shillings bilion 50. Kata kamano ka piny owacho mar Jubilee nodonje telo, ne gichwalo nyime nengo mar gero SGR kowok shillings bilion 50 wuok Mombasa nyaka Butere nyaka shillings bilion 350, to mano ogole na Mombasa nyaka Naivasha. Ne owacho ni piny owacho mar Jubilee ne okwalo pes jopiny mathoth nikech ne gimedo nengo mar SGR kowok shillings bilion 50 nyaka shillings bilion 350. Mano ler mane ogol kod Jimmy Wanjigi kane owacho ni SGR nonego bed ni chopo Kisumu kod shillings bilion 50 kende, lakini Jubilee ogolo SGR Mombasa nyaka Naivasha kod shillings bilion 350. Mano kuo e piny owacho mar Jubilee man Jimmy Wanjigi ne oyango. Ito Oboke mar 7 loso ewi Mutahi Kagwe kama ne oywak ni nitiere jogo ma kwalo yedhe ma kata chanjo mag COVID-19 kendo uso ne jopiny. Ito Oboke mar 10 loso ewi midhiero masani koro kwako mbalariany mar Nairobi University. Pach ndiko kaachiel kod pach josomo weche moko e counties. Oboke mogik an kod Oboke mar The Star. Tor mar wacho nyimo Oboke mar The Star en Uhuru wants Raila to climb Mount Kenya alone. Uhuru wants Raila to climb Mount Kenya alone. President's handlers believe ODM leader Raila Odinga is best placed to weave and package his message before they jump in. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod jogo machiegni kode dwaro ni ogai mar ODM Raila Odinga ochak luoro gwenge mag Mount Kenya region kende owuon bang'e kosedhi boromo kod jopiny maok Mount Kenya. Koreka Uhuru Kenyatta kod jotelo mochiegni kode biro riwore kode e sero ombulu e gwenge mag Mount Kenya region. Mano e kwano ma Uhuru Kenyatta nigo kod ogai mar ODM Raila Odinga ka odwaro ni Raila odhi kende Mount Kenya mondo los kod jopiny kende en owuon mokwongo, bang'e to koreka Uhuru kod kweth mare biro dhi riwore kode e sero ne ombulu e gwenge mag Mount Kenya mondo kik nen ni Uhuru temo chuno jo Mount Kenya kod Raila
Uhuru dwaro ni Raila odhi Mount Kenya kende. Oser ombulu kende owuon e okang' mokwongo. Bang'e okang' mar ariyo to Uhuru kod kweth mare dhi riwore kode e konye sero ombulu mag Mount Kenya region. Ito oboke mar ariyo, Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne otimo romo kod jotelo mawuok e counties mag Meru, Embu, kendo kwayogi mondo giwere kod speaker mar od bura ma pacho kae Justin Muturi, kendo giriwre mar siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga. Iwacho ne Uhuru ne oromo kod josiasa mawuok e counties mag Meru kod Embu, kendo nyisogi mondo giwere kod speaker mar od bura ma pacho kae Justin Muturi, kendo giriwre kanyakla mar neno ni gisiro ogai mar ODM Raila Odinga lwedo e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar ang'wen nyaka ito oboke mar abich lose wi chenro ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod jogo machiegni kode nigo mar uso Raila Central Kenya. Ka plan margi mokwongo en ni gimi Raila thuolo mar mondo dhi Central Kenya en owuon olos kod jopiny, bang'e to kore ka gidhi riwore kode e goyo ne campaigns e kinde mabiro. Ito oboke mar auchiel loso wi mibadhi mane okwako duol mar KEMSA, kama iwacho ni chanjo ma COVID-19 ne okotigo yo makare. Ito oboke mar abiriyo, riwruok mar One Kenya Alliance dhi gwelo presidential candidate margi kochopo dwe mar 10 higani. One Kenya Alliance kakisewinje dhi gwelo jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro kochopo dwe mar 10 higani. Nyakwaramogi, mano bende makelo wae giko nonro mar Oboke odiochieng' makawuono.